Machiegni nyinga Milton Ochieng. Ji ang'wen owito ngimagi e gwenge ma Malindi e kaunti ma Kilifi e kinde mane giyudo thieth bang' rem gago, bang' rem gago kuom kinde buora. Chik manomigi gi jadolo moro mawachore nosebedo kalando yie malalo oganda e gwengego. Jadolono moseyangi kaka Paul Makeni Nthenge osebedo ka puonjo jodakgo ni ka gitweyo ma giwito ngimagi to gibiro romo gi Yesu Kristo, puonj modhi ataro gi yie ma Jokristo. Lydia Okeyo miyowa ler ewi wachni e kinde mobila bende oyawo nonro ewi tho ma jomoko mitudo kod chike mag jadolono. E tesend obila Malango Mbaya, Malindi sub-county e kaunti ma Kilifi. Jago moro mong'ere kaka Karume Fondo nochopo goyo ripot bang' winjo maling'ling' moko ni jadolo moro e gwenge Malango Mbaya osebedo koketo oganda moko gi puonj ma ok owinjore. Jayalono mar kanisa mar Good News International Church moyangi kaka Mackenzie Nthenge osebedo ka puonjo oganda ni ka gitweyo nyaka tho to gibiro romo gi jawar, puonj modhi ataro mar yie mar Jokristo. Hii ni dini potovu, hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi. Tunaomba serikali ichukue hatua. Raundi hii Pastor Mackenzie amefika, imekuwa too much. Hawafanyi mambo ya mashamba, wamegomea kula, kwa maana waliambiwa Yesu yu karibu kuja. Yesu hakutuambia akiwa karibu kuja tukatae kula. Bang' yudo ripot ma kama, obila e tesend obila Malango Mbaya nochako apedha mar ng'eyo adiera mar wachno. Information received is that the people there were being starved after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and that they are waiting for, they should die and go and see their creator. Achiel kachiel ne gilimo moko kuom miere manie gweng'no kama ne girome gi ji modhuro mosebedo ka ok chiem kuom ndalo buora. Moko nonyong'ore ka moko to ne pod nigi teko madhi mbele gi lamo ka giwacho ni girito thogi mondo mi girom gi jawar. Wengine ambao wamekuwa rescued tayari wako pale hospitali wanaendelea kupata matibabu. So tuko hapa na families zenye ziko na watu wao ambao wengine hawajapatikana na wale ambao wamefika hapa wengi pia hawajakuwa identified. Kaluwore gi chal margi, obila ne oluongo lakteche mondo mi okony resogi kama ji ang'wen kuomgi nowito ngimagi. Wira ni bor mar piny ne ok oyienegi chopo e od thieth. Ji 11 orwaki e od thieth kama moko 3 to ngimagi ni e kind akuru gasumbi. We were able to rescue about 15 people, and among the 15 people, 4 died as we were proceeding to hospital because the area is very vast and vehicles could not get to where they are. So as we are trying to get them to where the transport was, 4 succumbed. Obila medo timo nonro ewi tho mar ji ma kwan gi dirom 31 ma osewito ngimagi kendo oiki e bungu ma Shakahola kawachore ni gibende ne gitweyo ne chiemo nyaka tho. The information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush, and we are still in the course of investigations to go and see, to verify how true that is. There must be some legal redress to be done because we cannot just leave him like that. Kata kamano, chopo e bur mawachore ni noikie ji bura otamore kaluwore gi chal mar alworano. Mimi na imani gavana akikasirika hii biashara itakwisha hii ya Mackenzie. So nataka nimuulize gavana wangu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Mheshimiwa, jitokeze, watu wako wanaisha kwa ajili ya huyu jamaa kuwapa imani ambazo ni potofu. Jayalo Mackenzie Nthenge ma en achich e burano nosendi gi obila e kinde mokalo ka itude gi tho mar nyithindo 2 manotho kech. Kata kamano, doho noweye thuolo kod rambun mar siling 10,000 ka nonro ne dhi mbele. Jokedo ne ratiro mag oganda koro dwaro mondo okaw okang' mar chik ne jadolono ka ringre ji 4 go noter e kar kano ringre joma otho ma Malindi sub-county kama giritoe bero. Lydia Okeyo, Ramogi TV.